dhialo loso no kanya para ni e thoro wach kata maduong' mabende ne mabedo godo ka koro nyakorom gajwang nikech dakika osekadho 15 tok saa 4 mar okinyi dong warengane na mapiyo piyo nyaka kaunti ma Migori na nyisi ni counties magwa bende odiochieng' makawuono Dhialo odiochieng' mabende idhiale nyithindo manyiri kaunti ma Migori wantiere kod George Juma kinyalo mana winja hamusi ni misawe kaunti ma Migori nyasi osechako koso nang'o jopiny wacho nang'o kaluwore koda odiochieng' mabende ihinge nyasi mar nyithindo manyiri. Erokamano Sharon, county ma Migori wachiewo makare na adier ni odiochieng' ma kawuono koro wadhialo nyithindo go manyiri en be nyasi bende koro itimo e gwenge mopogore opogore kata kamano okinyi ma kawuono wabe gwego mag Nyathi skund primary no mar Mariba kama bende nitie nyasi bende koro bage mag dhialo achiel kuom japuonjre ma nyako e skunde ni japuonjre bende ne obet e tim no mar adhula mar piny Kenya mane odhi nyaka piny no mar Rwanda opiche go mag East Africa Games mane otime kinde dweche machuok mokalo en nyasa bende koro ten sikund ni kaachiel kod oganda okawo thuolo mar dhialo nyathi ma nyako ni ka bende koro mai koro ipuoye kod okang' makare mane okawo ma bende osebedo go e wechego mag adhula to ahinya kowuok e kaunti ma Migori ma bende koro en nyasa bende koro jobe kod apisas mopogore opogore ka bende okinyi ma kawuono wantie kod japuonje no kae modwa ni mondo koro watwag go kaachiel kod kata ten sikund ni mar ng'iyo ni to were mar japuonje ni nochakore kanye to odhi kanye bende gero nitie e giko kata kopoge kod odiochieng' ma kawuono bende koro idhiale yanga adwa ni mokwongo ikwongo imiya thuolo mondo awuok adwa chori machiegni ka yabe machiegni ka adwa ni wuok ing'iyo kacha cha adwa ni kwongi en odiochieng' mari olosni nyasi mar dhiali kaka japuonjre ma osetimo bet ahinya e wechego mag adhula adwa ni kwongi chak na gi nyingi to ikona ne to mani dhi e piny Rwanda cha en kinde ni mokalo midhi kacha cha kaka jagol kipa kose ne kinde mani gi nyinga iluonga Euphemia Koth Juma mana dhi Rwanda en odiochieng' na mokwongo manomiya nadhi mana nikech ball games e piny Rwanda kacha cha kane dhie weche ne chalo nade kane ng'iyo dhi ni mokwongo ang'o maneno maber e piny Rwanda kacha mokwongo binyalo wacho gima nyalo wacho mana neno maber en pap na watuge Power Stadium gi pidho any fruits mang'eny kane dhi kacha iselero ni dhi kaka jagoli manomako opira mar adhula ne tim mar Kenya ma joma nyiri skunde mag primary were ni nochakore nade mani bede gi talanta ni kaka nochakore kaka ne wan Mariba wakae nwadhi mane pap kwa dhi timo rako abedo mane gol kanyo kone an mana gi chir no kaluor nyidhi Rwanda lek mane mineno to ahinya weche gi mag adhula ka manyidhi Rwanda bende pod gi geno mar dhi nyime to ang'o madier mondo keti mar chopo lekti ni malo gima dawachi ok agomb ni awe agombo ni mondo adhi kode mbele kik awe nikech kaluwore gi support ma ji osemiya ni tugo ber nyalo gola kaka mama onge godo baba onge godo nyalo gola mabor malos odwa were ni ere ng'ama nokonyi mokete kama intie gi ng'at mosebedo ka tiye gi kosere kaka isebedo kode ma koro iting'e malo nyaka mogiken ma osebedo ka tiyaga kata gol kanyo en games teacher wa ma en Madam Bridget, Madam Salome kod Mr. Salmas ka we yien ni to ang'o madier mondo en odiochieng' mar nyathi ma nyako ang'o madier minyalo timni mondo lekni mar bedo jagol kipa mpich adhula ochop kama onego bedie gima daher mar kwayo dakon gavana wa Ochila Yako kod Tomo Deke mondo gikonya kadhi e secondary gi puonja nono erokamano pod wabiro twak kode mathoth wawuo gi japuonj kod atieko kodi sama koro nyasi dhi nyime japuonj adwa ni mondo iwuog king'iyo kacha cha adwa ni chak ne gi nyingi yanga nwa to wang'e ni to japuonje ni osebedo ka otugo wechego mag adhula nochake karang'o mando chako bet e skul ka to okang' mar osedhi kata wuoth mare erokamano ne radio Ramogi momiyowa coverage adwa wacho ni an owuonda Shem principal ma Mariba primary JSS skul ka wan gi nyithindo madhi 500 to weche mag games wasebedo kwa insist on motegno koro nyathini en achiel kuom nyithindo manie skul ka to ka ji dhi e practice nyocho kawo thuolo ne makende ne gin goalkeepers madhi 3-4 to gi mamoko bende ne participate e games but en nobedo gi interest nobedo gi dwaro wach mar goal koro goal ka nochaka gi ka matin koseyudo coaches mabeyo kamoting'o miwinjo ko wacho go Mr. Cosmas Madam Salome and Madam Bridget koro ne gitimo netima coaching ka koro ne wanene watimo ne coaching bang' mano kanyocha ne games kane games ubiro mane sports ubiro ne
teams wa mag zone odhi kawe wawinjo kobedo selected odhi teams wa mag sub county modhi nyaka wawinjo no dhi nyaka Rwanda to represent Kenya. Okang'e ni mae kinde mokwongo ma higa mokwongo mabendo dhi nyaka kanyo koso kinde mokalo kane pok odhi Rwanda notimo nade weche mag games. Kinde mokwongo kane ne classes machien gi nodhi nyaka games mag bases gi mag zone, but this time round kanyo wuok to wambe nyomako dho wuok ka gi talanta mare ni modhi adhiya mowinjo ni ochako bedo selected regions odhi okalo modhi mo represent Kenya, but this is the first time my wang mokwongo dhi kono. King'iyo kama ugike kod talanta ben godo lekni no kachopo kanye be nitiere midhiero pod nyalo geng'o ne chopo lek mare. Aparo ni kaka nyathi sikul oa e dala ma bende ji onge go, oa e dala ma bende odhier to nikech ma talent mare, koro talent ni aparo ni ka obedo developed maber to nyalo dhi mbele, to sani gima en go malong'o onge, omiyo ne wakwayo ni stakeholders sana kaka jogo wa manie position kaka governors, MP and some of jogo wa moko bet dito ne nyalo unge lwedo nikech she's a candidate, en a candidate sani madhi timo penj taneno ka future ne samoro kokonye to ok nyal dhi mbele ahinya. Seconds per day kwa tigo jonyuol ma samoro ka nyithindgi timo tuke ne samoro konya tiyo maber weche mag somo mare chalo nade? E weche mag somo mare en average student, to aneno ka weche mag sport gi ohero kabisa kendo sekete mbele, omiyo aparo ni kokonye to talent mare ni nyalo dhi mbele kendo onyalo konyore. And again adwa nyiso jonyuol, nitie jonyuol moko ma ka wakawo nyithindo wakete games kata kodhi e sports to gineno ni mano ok oromo. Nitie nyaka moko manosegolo nyithindgi kata teams ni en nyathini no okobiro tugo e school, jonyuol moko luongo gini ni tugo, to en development mar talent mar nyathi. Omiyo natemo wacho ne jonyuol mamoko ni we nyathi otugi nikech kata mana syllabus manyien ma wan go sani miluongo ni CBC ni o insist talent mar nyathi, koro kaka nyathini o develop talent ne makoro yudo ni o develop mondo chieng' moro konyi. Erokamano japuonj kuom remo chal kamano. Erokamano mago ne moko kuom jogo japuonj ka achiel kod japuonj obede nyaka sani kod idhielo chieng' ma kawuono kalore kod talanta mantie wechego mag adhula ka bende kochakre sani nitie nyasi bende dhi nyime ka en nyasi no mabende losa yanga mana mar dhielo japuonje ni mostly maber to ahinya wechego mag tuke pod wago tach ka mar mi mathoth ka otende kod nyasi chieng' ma kawuono kuwuok e kaunti ma Migori koro ateri nyaka e kaunti ma Kisumu kama nyawadwa Millicent Adhiambo bende koro chung' mondo koro mi mathoth.